Kambi mar ong'we yamo mar Safaricom kokalo kuom bade moyangi kaka M-Pesa Foundation komakore kod 10 kaunti ma Kisumu oyawo ayanga osiptal mabiro konyo e bero yore mag thieth kod rito nyithindo monyuol kokalo kuom gamo iye mohiu kaachiel kod minegi. Osiptalno motisi ni Rata Mother and Child Hospital moger e ward ma North Seme mosidh gedo mar higa mar 2023 tarik 26 dwe mar 9 kama gedo mare dhi muonyo omenda maromo siling milion 16. Jatend kambi mar Safaricom Peter Ndegwa ochiwo osiptalno ayanga bang' chenro mar gedo mare rumo mondo mi koro chak konyo nyithindo moyudi e iye mohiu kaachiel gi rito nyithindo ma bende owinjore yud thieth e alworano. Maternal and child health services, outpatient services and comprehensive care clinic services to women and children who visit this health center. The renovations of the old Rata Hospital, which cost the county government 6 million shillings, and the construction of the new baby and mother wing by M-Pesa Foundation at a cost of 16 million shillings. This comes to a total of 22 million shillings invested in this village. Wanka mondo ayawa yanga osiptal mabendo konyo agero gi the M-Pesa Foundation mabende en achiel kuom bad Safaricom kaka wang'e. To ung'eyo ni samoro mondo mayud pesa mwatimo gigi te ok en gima yot ahinya. Nikech pesa mawuok e sirikal mamalo cha en kidam otin. To pesa mwachoko bende kaluwore gi economy misani racho gi gima modhi malo bende kidam. Omiyo koro kiyudo partner machalo gi Safaricom moyie konyi ka koro ikonyo to wagone gima erokamano. Omiyo wagone gi erokamano ahinya maduong' kuom gima gitimo. To koro akwayo joseme ni ng'ata matuo odhi e osiptal. To kata ng'ama ngima bende odhi ong'iye to dende chalo nade. Nikech iwacho ni chako chon lodhi ajuoga. Tiwa nawe managi kanyo Nyakaramogi